Machiegni kendo nya Kwaramogi maloyo jopur 10,000 e kaunti ma Homa Bay mane osebedo ka yudo tiegruok margi e weche mag pith yien kod kedo gi lokruok chal mar kor lwasi ne osidnegi kono mondo giter lony ma gin go e gwenge ma giwuoke. Chenrono ne obagi kar tiegruok ma tije lwedo masiro e kar chung' od bura ma Homa Bay Town gi riwruok ma ok mar piny owacho ma Trees for the Future ma osebedo ka tiegogi kuom higni 4 mokalo. Ka opogore gi chenro mar pith yien, bende jopurgo timo pith mag alode, olembe kod kothe ma ochayo oro kendo thothgi timo e puothe ma gin go e mirege. Ka riwruogno wacho ni chiegni acres ma ohingo 16,000 gitimo chenro ma kamano. Apisa mar riwruogno Masi Karundika mane otelo nyasi no koni pod gibiro dhi nyime gi tiego jopur e kaunti ma Homa Bay kod gwenge mamoko e counties ma oluoro nam Lolwe. Wagombo neno ni ka bang 2026 anyalo wacho ni kabor ahinya to wayud kolembe gi onyak nikech gin olembe mamoko are grafted. Ma grafted gi nyak pesa machuok. Kik wabed ni bende ni kakoro wayudo lembego to wiwa wil ni ok wapidh bando. To wiwa wil ni dhok ok chiemo ok wanyal keto gada. Koro wati gi low ma wantiere go e yo moro makare mwang'eyo ni ma waket ka, ma ndiko ket ka, and in fact onego wabed gi advice kowuok kuom agriculture officers. Wagombo ni mondo county government omed ndiko agriculture extension officers. Kajogi nyalo chako support their own farmers magise list going forward. So namba medore mar farmers ma join gi to fruit trees bende pidho ka ji dhigo nyime kamano. Alungo mano ma bedo kende but ing'eni citruses machunga sani koro demand mane ni male piny mangima nyaka nchene covid bi marum makidwa test so dhia chiro moro amora ka ndio kidhi yudo machunga moro amora mowiti. Aseneno ni ndije nikech mitimo program biro miketi alama manager onge katimo gi practically ineno kaka time gik mosetimo bi wadongo kata samo wuoyo moyudo certificate wan gi alode wan gi Trees for the Future akasi wapidho gravle wapidho koro miyo pattern ma japur lokore ngimane lokore.